Ondieki. Agone Nyasaye erokamano kuom thuolo momiya. Akawo thuoloni mar go mos makende ne the Kamolo family. Kong'iewo gari moro Oyugis kucho to an ema ariembo gari no. Kendo pod alando ni nopuonja chamo ring'o. An kwachamo kodi ring'o tinyalo ywakna e san nikech nadak e bucha to nadak gi mama mathuolo chiembe ni oko seche te. Koro omiyo jokamolo uwito gima lich. Ok adhi wacho mang'eny nikech awinjo kowachi ka adonjo ka ni neno onge. Ne nyithindo modong' an onge mang'eyo kata achiel. To wamanyre uru mondo wang'e wedewa kaka joka ng'ato. Mano e wach man go. Nyasaye mondo oritu. Min Morris be in ka in e e e hema ka. Be min Morris nitie machiegni? Samoro en ei dala. Atieno be nitie e hema ka? Halo? Apani gidhi malo kacha. Mago jokawaya mowuotho moa Kadhano, nyamin Otuoma. Erokamano ahinya. Alright. Nikech wasewinjore ni Eric emodong' kar Olicho kisomo basa to mara nyaka bedi. Koro kobiro nodwaro thuolo to amiye ma kata odago yie. Baba gi be giketgo kabisa. Akawo thuoloni makende mondo anyis tie mar jotich Nyasaye kodwa manie emani. Jaduong' Archbishop Oyugi Otim, Nyasaye mondo ogwedhi ka in kodwa e nyasini. Jaduong' Bishop Samuel, Samuel Obondi mano Vice Chair mar EMC, Nyasaye mondo ogwedhi ka in kodwa e emani. Nyasaye mondo ogwedh mamawa Margaret Owuor, Chair Lady, ka in kodwa e emani. Nyasaye mondo ogwedh Secretary marwa mar Women Wing, Madam Jane, Jane Ogoi, ka in kodwa ka, Nyasaye mondo obed kodi. Pastor Diko Chieng', Nyasaye mondo ogwedhi ka in kodwa. Pastor Jojo Kumu, Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Jaduong' Ombiro, Nyasaye mondo ogwedhi. Ah, Pastor Jared Oyayo, Nyasaye mondo ogwedhi jatich Nyasaye. Askofu Jeremia Ogalo, Nyasach polo gi piny mondo osiru ka in ka un kodwa e ema ka. Ne jotich Nyasaye warwakou duto te manie ema ma ok aseyudo nyingegi, bedu thuolo kendo feel most welcome e emani. Nyasaye ogwedhu ahinya. Erokamano jatich Ruoth. Kendo Nyasaye mad gwedhwa sumbane mosudo mondo mi watim tich machal kama. Yiena wach ni kama gikeni nitie ng'at achiel moseketho program madhi mbele. En ng'at mochung' ne M-Pesa mamalo cha. Oluongo luonga ji to dhigo kama oketogi e akia nikech ok giduogi.